Jatend migao mar omenda e kaunti ma Siaya Benedict Omolo ochopo mbele komiti mar od bura ma kauntino mar duoko penjo motenore gi migao mare ahinya to penjo mag budget mar kauntino e kinde penjo mamoko. Kotwak gi Ramogi TV, MCA ma Imbo East Francis Otiato owacho ni nitiere ng'ikruok moko e kit kaka jatend migaono tayo chenro mag migaono ka chenro moko mochuno kawo kinde malach kapok okete e tim. Otiato wacho ni koro dhi chunogi thicho jatelono oko e apis ka oboke mar thiche oko osego gi MCAs 33 kuom 41 maya e kauntino ka koro girito mana yiero mar MCAs mabiro pedho parono e od bura. No, we had issues with the CC Finance in terms of how he handles the finance issues. Statutory documents ma odego benikelo no kai. We have statutory documents ma are time bound. We had issues with the delayed budget implementation, even delayed keying in of the budget. So in case gigi kapo no kalo ma kotimogi within a particular time, then it causes a problem to the whole county. So with that, we wanted him to answer to some specific issues, and even currently we are having talks with him to tell us what he intends. If we are not going to move to impeach him, as long as he tells us, okay, here we realize that was a mistake and this is what we are doing to change on this. Waluongo the old head of departmentals, Ubedja governance, Ubedja finance, Ubedja roads, omiyo ginika gudi chienggi, omiyo barua mane luongo jogi ne enodi chieng maka wuono, okoluongo gi nitiere wach moro ma specific.